Ero kamano nyakoro mogi kumiero Ramogi TV eno dhiambo machielo majaber rwakni machiegni e weche manyien mag rameny piny an ka elo Lydia Okeyo amor nikech iseyiero Ramogi mondo mi weche manyien odhiambo makawuone kin televisen mamoko mathoth mabende kelo weche manyien kata kamano in ka nikech ka odwa kama yude dier kumago mosetimore nyaka ne piny ru nyaka ge sani waseluwo ni geyo makare nyakoro Ramogi kendo waketo negi kuko gi adimba mondo ing'e adier kuom mago mosebetie kamoro amora ma intie yiena mondo arwaki ka ng'isi ni dakika maromo 30 kama wadhi mi weche manyien ma odimbore bang' mano wabiro gi twak mar rameny piny ma kawuono nyakoro Ramogi wadhi manyo tuke mag drama kama wadhi bedo koda wendo maneno e wang' jowi mari luongo ni Liki Kennedy kata Kenneth B ma en apisa mochung' ne weche mag tego kata jiwo talanta e kar tuke ma Kenya National Theatre kata Kenya Cultural Center Incorporating Kenya National Theatre mwadhi bedo godo kawuono e twak kaluwore kod jiwo talanta ng'iyo ni to tuke mag drama inyalo tim e yo machalo nade ma onge ng'ur kata diyo talanta mar jalo mani kod mich kata pok mar were mar timo mano winjo ka weche obedo mang'eny ahinya e piem madhi nyime manyicha dhi nyime Nakuru e wach mar achiel kuom tuke manujo bed ni ipiem godo e tuke mag drama kuwuok kuom nyithi sikul ma Butere Girls parni Kenneth B bende nitiere achiel kachiel e gwenge ma Nakuru wabiro tudore kode e yor lony manyasani mondo ogoe mbaka ka wamenyo tuke mag drama kachiel kod ndiko mag tuke malombo ganda mokwongo gi thuolo ni wayud thuond weche Term 1 capitation mare nobedo matin kabisa the little manoor matin manoor nobedo depleted mapiyo kata kodonjo pok wadonje co-curricular activities. Jotend sikunde primary gwenge ma Nyanza yuago nok gi deko mar omenda ma sirikal chiwo ne sikunde. Sirikand kaunti ma Nairobi nigi chenro mar puodho kaburini mag ji giwegi bang' kar iko ji malang'ata pong'. Beaches mani imbo te kata Bondo sub county ware kende maonge ot. Koro afeli anto wan ma ang'o manotimre. Ofiso kinyal duokowa kama nyalo yude duoko be onge. Jodak ma dho wath ma Waria mani Bondo e kaunti ma Siaya ywak e wi muko mar udi mane ni e dho wadhno. Jaloko mari luongo ni Elizabeth Otieno machiegni nyakoro Ramogi nyalo tudri kode nambari 3600 kata e Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati machiegni. Jotend sikunde mag primary mawuok e gwenge ma Nyanza yuago tin kod leo mar omenda ma piny owacho chiwo ne sikunde e kind midhiero mamoko. E romo margi ma higa ka higa ma wang'ni gitimo e kaunti ma Migori giwacho ni sirikal pok oketo maino e reso sikunde korka weche mag bajet margi. Jafombo marwa ma Migori miyo waler e wi wachni mano Jojuma. E romo no ma jotend sikunde mag primary wugigo mag Nyanza, romo bende okelo jopuonj kod apisas mawuok e migawo mar somo ma obaga lapno ma Migori. Jopuonj dhi nyime kod poro paro e weche mag tayo sikunde kod bende ng'iyo kaka midhieche ma sikunde kale kod inyalo tieki. Jotend sikunde gi yuago midhieche mathoth magi kale ma oting'o leo kaachiel kod pin mar omenda mar somo ma ore sikunde kod piny owacho. Especially term 1 capitation mare nobedo matin kabisa the little manoor matin manoor nobedo depleted mapiyo kata kodonjo pok wadonje co-curricular activities. Percentage and should be 50% for term 1 to 50% for term 1 no wayudo ni oko kele te. Jako marokro ma jotend sikunde mag primary e kaunti ma Migori Daniel okelo wani tayo sikunde oko osebedo mayot ka omenda tin kendo leo. Kakitimo funding wagombo kaka KEPSA ni junior schools bende omisendi maromo gi mano maromo gi kakichiwo e senior schools because they are all senior schools if anything to go by. Wach makamaino siko jako marokro ma jotend sikunde e gwego mag Nyanza Eliondiek mawacho ne migawo mar somo bende seche moko oro pesa ne sikunde tok gichiw yo monego omenda ni koro tigo kod sikunde gin nyaka sani koro kelo pek ne jotend sikunde. Money once given should be accompanied by the guide on how to use it so that our heads are not victimized. That is what I've asked the government, that let
the vote heads be given either earlier before the money or the capitation is released or together with the capitation. Jotend sikunde mag primary gi bende ywak ni mbui ma oting'o nonro mag jopuonjre ma ong'ere kaka National Education Management Information System kata NEMIS bende osebedo kod midhiero ma kinde ka kinde. Gino bende koro miyogi pek. It was not going through. There were some hitches or ICT hitches here and there. It was going through, but it was not easy. It was taking long time for it to go through. Riwruok ma jotend sikunde gi mag primary Kepsha e bade ma Nyanza bende ywak jotend sikunde mathoth osekwame ngas achiel mar tich kuom higni mathoth ka bende ber ka piny oiko choro gi malo e ngasno mar tich. ECD warito primary, warito junior school. Jomoko rito gi ang'wen nikech wantie nyaka gi special schools in our schools. Ka onge special tiluongo gi ni integrated. Magi duto te ni e bwo jatelo. To jatelo ni kama no sude 2017 e kama podolinge nyaka chien kawuono. Midhieche makoni kod kocha bende koro kwako somono ma junior secondary bende ne omienjo e kinde ma jotend sikunde e kaunti ma Migori. Laboratories mag timo science ema wakwayo ni with the time wang'eyo ni Ministry of Education biro gero laboratories e school ka school mondo mi timo sciences e schools obed tich mayot. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi nyime nyokora mogeni riwruoge makelo ratich oganda koro sayo piny owacho kuom koso thiro tulo ma osebedo ka mienjo e romo mag siasa e pacho ka. Bende gisiemo wang' piny owacho mondo kik juog osuru mang'eny e paro mar chik omenda ma ichano pedhi e od bura mar hik omenda mag 2025-2026. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ler mathoth. E jumbe manok mokalo romo mag siasa e pacho ka osebedo kod tulo mokalo kendo weyo oganda mamoko ka ohinyore. Wige ariyo mokalo kinde nyasi mar alam kar dak ma Kasarani bore ka, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua noyudre kama tek tok rowere moko monjo kar alamno kendo rocho miwuoro. Gino mane omiyo jokend ratich oganda ogolo kokgi. It is a concern to us when this political violence is occurring. We do not see the presence of police. Yet there's supposed to be security in a lot of these events. We have not seen any reports on the individuals involved, and some cases occurring even almost a year from today. Kenyans do need to continue to ask for answers, and we need these institutions to give us the answers and to hold the individuals involved accountable. Gin giluro ni tima kamano okudek keto piny Kenya kamarach ahinya to seche makinde kayo mar chako kisera magombolo. The country is too politically charged for a country that is to go through an election in 2027. The fact that we're already seeing public rallies and political events causing harm and violence toward the public, the ones who suffer the most end up being young people, even children, and women as well. So it is our work today to highlight that we would like answers of those who are responsible and responses from the institutions responsible to give us those answers. Wach mar osuru ma ijuogo jo Kenya bende ne gituomo ka giwacho ni piny owacho onego ng'ima tut kaka ginyalo tayo chenro magi mag hinyo jo piny masani gwanyore mana gi pado. In that line, we also demand that all the punitive taxes introduced under the Ruto regime, including the housing levy, amongst others, be repealed. Kwethno bende no oktung' mosuo kod od bura kalore kod wach mar omenda mar aguch NGCDF ma wach ne osebedo ka kelo fuere mokalo ahinya to tok doho mamalo kumo chenro mag omenda go. Legislators are pushing a constitutional amendment bill to entrench NGCDF in the constitution, despite clear judicial findings that the NGCDF Act is unconstitutional and should be expunged. Giko dina mokalo gai mar ODM migosi Raila Odinga no seyo jod bura kum dhi nyime gi mako motegno omenda mag CDF go kolore no omenda go onego wen tend county mondo tago chenro mag dongruok. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuru nyakura mogeni jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori omako amen kod gavana ma Siaya James Orengo kagise ni otemo thiro winjruok manitie kind Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Jokanyo mag bunge la wananchi ma Migori kotelnegi kod jakom margi Charles Osewe
wacho ni ok gimor kod yo ma gavana ma Siaya osebedo kawuoyogo e wi winjruok mar siasa e kind Ruto gi Raila. To gi manyocho statement manyocho golo e mbele wendo ma en president mar Kenya nokodonjro awere kaka joluo. To wan kaka joluo wawacho maler ni wan behind broad based government, to gimwa ng'eyo ni wan jatendwa en Raila Amolo Odinga. Kendo wachung' kode kanyachiel gi president miluongo ni William Ruto ni kata ber ma gidwa kelo no mondo mi gikelnwa. Kaka joluo wang'eyo maber ni jatendwa en Raila Amolo Odinga. To gik morengo wacho ok wan kode kanyakla. Nikech mokwongo wan kaka joluo wasechandore since independence. Omiyo gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny orengo ino kinyal neno. Omiyo wawacho ni gi dhok achiel kaka jo Migori orengo dong mana mathin to wadhi were kodi. Wasesandore for a long time. We don't expect mondo mi James Orengo oywa pien ka dok chien to wan to wadwa ni mondo wadhi mbele. Kawuono wan gi PSK mane ok ong'e ni mondo wabedgo. Kawuono nitie nderni midwa panwa ka. Ndara ma kaka dhi nyaka Nyatike ma osekwa midhi klosnwa. Wan gal several things ma William Ruto dwa timonwa. Orengo gavana ma Siaya ne wakwayi ni mondo idog chien nikech gimitimonwa nyocha ka Raila ni iko bodyguard mare. Kenyalo wuoyo ne Raila kamacha gi wende mobiro lime ichalo ng'ama golo gine okaw belto ole liare nego ben ni wuoyo gi gavana gi Raila kapok sano chopo ok ni dhi njao riembele ji kamacha waneno malit mokwongo ni wan wayie gi riwruok mar Raila gi Ruto ni nikech waseneno ber mokalo wuor baba mokwongo nikech e piny ka nitiere ng'ama jatelo e dhot mora mora wang'e ni Raila ene ker marwa e luoka to gima nyocho watemo neno Siaya nyocho komorwa kaka jo Migori. Koromogi mana kaka oganda magin jobunge la wananchi ma Migori oloso ewi gik manotimore Siaya. Riwruoge kod kanise kanyakla kod jokanyo mamoko e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko mar nywako lwedo e kedo gi lwenje mag kit chwech kod mag dak ma osebedo ka jimbore e kind familia mathoth e kaunti no. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, riwruok mar Okal Care Foundation kanyakla kod kanisa mar JCC bade ma Kadongo Homa Bay nyobago lalruok mar keto mise ne rawere kod familia ewi tieko midhiero mag dak kod jiwo dongruok makare. Kedo gi lwenje mag kit chwech kod mag dak e kind familia riwruoge mopogore mag piny owacho kaachiel kod mag piny owacho osebedo ka kedogo mar duoko chien kit lwenje ma kamago e kaunti ni ma bende osebedo ka jimbore e kind familia mathoth kaka yor konyo e kedo kod lwenje ni riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Okal Care Foundation ka omakore gi kanisa kaachiel kod jokanyo mamoko e chiwo puonj ne rowere kaachiel kod familia mopogore e neno ni gibedo kod mise motegno mar Kristo mar konyo e duoko chien lwenje mag kit chwech e mier. Nyithindwa tho e lwet jok magiluongo ni boyfriends kata girlfriends, miewa wuonewa tho, minewa tho, jogi negore. To sama ginegore tung'e ang'e the impact mabetie, nyithindo dong' kie, mie dong' gunda. Koro wang'iyo to wapenjore ni to en ang'o madwa tim nikech gima kamae ok wane kochung' waneno mana ka en gima omedo dhi bet mbele, omedo mana songo mbele. Koro ne waneno ni ber mondo wawuothi e mie kwalando injili ka wanyiso jonyuolwa wanyiso jok manie keny. Kokale chenro mar riwruogno ne obedogo gi rowere kaachiel kod familia mopogore mar chiwo negi puonj rawinje kachud bura ma Kasepol ne gikoni duoko chien kata tieko lwenje mag kit chwech e kind familia mathoth inyalo mana tieki onego obede familia kod lalruok e weche machendo. Gigi duto te Yesu kende ema en ansa margi. Emomiyo wantiere kae kendo wakwayo ni kamoro amora wabiro chopo iru to yeurwakwa. Gender based violence nyalo affect ng'ata to waduto wate nyaka wakaw gimiluongo ni ting kata responsibility mondo wa make sure ni samoro in bet in gi kwe e dalani kata kamibete to kikibeda beda ni gone Nyasaye erokamano nikech in ionge gi lweny. Kiwinjo ka jabathi dhi marach samoro luonge owadu mondo ikuothie kode ulalru kode inyalo konye. Ka jokanyo e sekta mar somo mano yoro e kinde chenro no wacho ni joma nitie keny onego chiw ranyisi makare ne nyithindgi. Weche mag dhaw kata kind family miluongo ni gender based violence gi gin gik mantiere ma wayudo kaka jopuonj, gin gik ma wayudo mang'eny ahinya e skul. To gima nyalo konyo gini maduong' en mana ka jonyuol odhi ofwenyo ni the
family ma wan go family onego beni ochalo kaka church kama ka ji nitie ten kama ji winjore ji puonjore wach Nyasaye kendo nyithindo be dhi dongo ka wach Nyasaye no ni kuomgi. Gijiwo jonyuol mondo chiw arita makare ne nyithinde familia ma giwuoke kod chiwo sir ne familia ma ok nyal e konyo duoko chien lwenje mag kit chwech. Economy rach, ji onge gi pesa. Iyudo ka gini dok e jonyuol kendo stress makogi. Iyudo ka gichako gore kata kigin. Kaso gide madho kuong mang'eny ma excess. Iyudo kama bende affect jonyuol ma ich wang' ma gineno kuom frustration mag ngima ka. Gitero ne nyithinde kata gi monde gi kata gi chuogi. Iyudo ka families bedo gi violence kabisa. Koro magi yore konyalo game nyalo bedo gi measures moko mondo ginyalo control madho kuong. My appeal is that if ladies can be empowered from our local homes, because you get in homes, if ladies are empowered, they cannot suffer. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Duol mar Governors okichore gi chien kendo koni gin gionge lwedo mora mora e wach mar dwaro mondo ma jood bura omenda mag NGCDF. Governors kata kamano wacho ni kata ka oponi ma jood bura aguluno ma ochwalo omenda go e lwetgi, konyruok pod biro chopo ne jopiny kaka owinjore. Moko kuom jopiny bende ochiwo pachgi e wi wachno bang' ka nyicha jatend ODM Raila Odinga ogolo dwaro ni jood bura owe omenda mag NGCDF odhi ne 10 counties. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Bang' wach muoch ni omenda mar NGCDF koro ibiro toke oko e lwet jood bura kaluwore kod ng'eto mar doho. Ne olero ni pesa no jood bura tiyo godo ataro mar chik. E duol mar Governors kokale migawo mar omenda chikore gi chien kendo kwedo ni gionge kod lwedo e wachno kendo lero ni pok negi mako bura nyim doho mondo lodh pesa no e aguch omenda mar od bura. This is about the court cases, especially related to RMLF. If the Council of Governors can consider to withdraw so that we can have a smooth running. County governments, I can confidently say that we have no hand whatsoever in the matter that is in court with regard to national CDF. That one, it's not sponsored by the counties. Nyim komiti mar budget duol mar Governors kotene kod Governors Fernandes Barasa to kod Gladys Wanga kata kamano oko ni onge ywaruok e kind Governors kod jood bura kendo pesa mar NGCDF no e konyo malach jopuonjre kind dongruok mamoko. Wanga oko ni pesa no kochopo ne Governors to ber to kata kamano od bura bende pod biro konyo. And I've heard members, a lot of members of the National Assembly sometimes argue that the Council of Governors, either directly or through surrogates, have been sponsoring many, I dare say, frivolous cases in court against the National Assembly and against allocations that go to constituencies, to which the National Government Constituencies Development Fund. From where we sit as counties, any money that is coming to the ground is important. Take an example of bursaries. When children have bursaries, when they don't have bursaries from NGCDF, they come to the counties because we are always there. We are always in the community. We are always sitting there. They may not walk to Nairobi, but they will walk to my office in Homa Bay. But if the MP has sorted that side of things, then the load is lighter. So there is no logic at all in county governments sponsoring the cases against NGCDF. Donde kod jood bura gitudo Governors kod bedo gi miluma mar tayo omenda no. Paroma Governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o okwedo. Ok en ngar ng'ata achiel manie sirikal wacho ni en badhiri. Pesa no en pesa ma kosekadh gi bunge to biro straight away e counties mondo counties otigo. Raila nyo wacho maber ahinya, onge tiende ni wajumbe dhi ni giloso yore. To katiba wacho maber ahinya ni yore mag gweng'. Yore mag gweng' onego tim gi jo county. Kendo jo county onego mi pesa matimo go yore, pi, gik makamago. Kata kamano, jopiny to osiro mondo pesa no dong' mana kuom jood bura. Luore kod dongruok moseneno e aguch NGCDF. Sama nokele constituencies ne en hach ne onge kata nduru. Nikech kobiro to biro 2%. Maskunde mang'eny ahinya mane onge kata dhoudi
moko ne onge kata chiel mochielego. Gigi noduog motim mochiele matinde gin very smart. Anto na disagree kod paro mar mayo jo MPs pesa ni. Nikech kuma dir jogo setiyo kod pesa ni mo skunde moko waneno. Nyithindo bende ne chulo negi pesa. To ka koro chike miwacho ni mane oket ne gini maber. Giketa kata chik maber gi guideline maber manyalo ma MPs gi nyalo tiyo go kod pesa ni kako bene dware. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano nyakora Ramogi, wakaw yweyo mokwongo dakika na 18 bang' saa achiel mar odhiambo ma en rameny piny Ramogi TV. Erokamano in ma iketo wang'i kendo indiko na Kimi Apache ewi weche ma otenore kod mago ma osetimore e pacho ka achiel kod mabende wamedo kelo ni achiel kachiel e thuolo ma sani ni. An gimor ahinya nikech kinde duto te iketo wang'i mondo duto te otimre kaka ber. Anno ka indiko na kod makamu nyisa ni dadi cool gima baba wacho mar NGCDF no e kaka en to ka MPs dwaro pesa no to gidhi gitim amendments mondo bedi e chik nikech mano e gima owinjo bed ni timo. Ni gimoro amora mitime pacho ka okoni Raila Amolo Odinga nosekedo ma chike obiro, koro ji nyaka luw chik no. Gimoro amora mitimo nyaka luw chik e kinyalo yud ling'any mare poni ng'ato obadhore gi tiyo kode. Mano makamu wacho kamano. Barak Ndama wuod Watho Ng'er Kadem wacho ni yawa piny ochomo kanye jowadwa wadoguru kuom Yesu Kristo. Wacho ni amos ni Jakomo Bungu kod Joseph Ndama ogweyo gi gintiere Watho Ng'er Kadem kocha gi Honorable Mark Nyamita wacho ni kod baba ne iluongo ni Joseph Ndama ogweyo. Erokamano ahinya Barak, in bende kikete Ramogi TV. Aguche NGCDF olara lakini gikone to gima otimo e kor gwenge nenore maler. Kik lare ma olal chimbli. Davis Okoth mar Rodieko Panye ma wacho kamano ni lare alara to gikone ni gimotime kor gwenge ma mondo nenre. Koponi okete lwet governors mondo nere, koponi ene lwet MCAs mondo onere, kata koponi odhi e lwet MPs mondo onere, mondo dongruok ema jopiny owuoye. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Ano kokelo alwoch ma Jakiranda ka chieng' Ward 7 ngisa ni CDF owene wa bunge Wood Tsunami. Ano kelo alwoch ma Jakiranda gino setimo gik madongo ka ene lwet wa bunge. Ng'ata achiel komi pesa mang'eny ahinya emomiyo kata sirikal mamalo samoro nyalo bedo gi tich matek chopo dwaro mar jopiny te nikech omenda dong' kuomgi. Kokene jotelo koro jatelo ka jatelo piem kaluwore kod gimo nyalo timo ne jopiny nikech lek jotelo opogore. Mano pach okelo alwoch ma Jakiranda. Erokamano gina Koko Ura Sembo na Minaore wacho ni aneni kenda winji makare weche ler ka wan dala Karungu Migori County ka wacho ni utangazaji bora mara hatari. Erokamano ahinya Ogina Koko, in bende kinena achiel kachiel. Nyakora Ramogi yena kaw yogi kanyo ka oduogo pod wan gi weche moko e rameny piny dakika 21 bang' saa achiel mar odhiambo. Kik idhi mabor. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap Jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. To kwa biye ni gima chal kamano timre. Dawe seher. Adiera mari e adiera mar anyuolawa.
people didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jogi okogeno kuomi kaka iparono, to bende okgigeno kuom masinde. Nikech an awuon ka aseyudo nigi tich moro machielo. Rangane kacha, Manat Nyakwari e Chabiro. Wan ne wasewinjore, nwabiro wacho na nyuola wa wechegi mos mos. Tok mapiyo piyo kamano, wawere kodgi mondi. Machini kwa Ramogi bangu kiwe dhi nyime gi weche manyien. Geoffrey Ruku mawal ne lemo mar jatend migao mar jotije sirikal obedo kod kinde matek mar duoko penjo kanida dhoge e lemono. Penjo mane okete tago maliet en paro mar chik manubirogo mar rakruok gi jong'anyo. Hana Cheptumo mawal ne bedo jatend migao mar kit chwech bende nobedo kama tek mar lero lony ma engo e tayo lemo mar migaono mar kit chwech. Jaod bura oparo ne wach mane wacho kowuok e dhoge ka oseyo moko kuom joma mine kaachiel kod nyiri ma wacho ni masamoro ketore andaki kendo miyo inyalo roch ratechgi. But the demonstration which we have seen, where we have lost lives, where we have lost property, where destruction of national infrastructure or installations, those demonstrations are not foreseen in our constitution. Thank you, Honorable Speaker. If a woman is educated, chances are that they will avoid some of these challenges which are there in the society. So we need to encourage our government. Kowere gi mago en kaunti ma Nairobi koro chano puodho kuonde mamoko ma inyalo ikieji bang' yangore ni kar iko oganda malang'ato sepong' kendo ok nyal kawo ringre mamoko. Migao mar thieth kod ngima oganda oyango ni gisediero moko kuom kaburini mag ji giwegi ma gichano puodho kendo chapo e obok mag sirikal kaka mago ma inyalo kony godo e iko oganda. Jafumbo marwa Utino Daniel miyo lerni. Ma en kar ik malang'ata makoro ling' thi kendo onge chenro moro amora madhi nyime kaka osegabetie kinde mokalo. Ma en kaluwore gi ripot mar migao mar thieth mondo mi ochung chenro mag ik e kar ikni malang'ata manie bwo tend kaunti ma Nairobi. Ma timore higni 20 bang' lande ni kar ikni opong' kendo ok onego tigo kaka kar ik. Gino makoro chuno tend kaunti ma Nairobi kokalo e bad migao mar thieth kod ngima mar oganda manyo lowo machielo manyalo tayo chenro mag ik. Kalore gi ripot ma oyudo kuom apisa maduong' mar migao mar thieth kod ngima mar oganda e kaunti ma Nairobi, Tom Nyakaba, owacho ni Lang'ata en mana achiel kuom kuonde ik ma piny owacho ma Nairobi tayo ka nitiere kuonde mamoko kamoting'o kar ik ma Kariako. Ka bende gichano puodho kuonde ik mamoko mag ji giwegi kamoting'o Udhiru, Kangemi, Ruai e kinde mamoko. Nyakaba bende luwo ni gichano nyiewo lowo machielo machiegni kar ik ma Lang'ata komedo ni gidhi nyime gi timo lalruok gi telo matayo bunge pachoka Kenya Forest Services mar yudo yore mamoko. Tino Daniel Uma, Ramogi TV. Ramogi kowere gi mago ni jodak e alwora mar dho wath ma Waria mayudore e gwenge mag Imbo e kar chung bura ma Bondo. Ywak kendo ni gin kod penjo mathoth e okang' ma yande nokaw mar muko udi duto manitie e dho wath ma Waria.
Dho wath ma Waria gie sani onge kata mana ute ma inyalo chiemie, ot ma inyalo kanie rech, kar kano gige lupo kata ute matindo malong'o ma welo nyalo konyore ka gichopo kanyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolimo dho wath ma Waria kendo koro miyo lerno. Higa achiel bang' muko ma Waria mane weyo dho wadhno kachalo gunda. Jodak pod nigi penjo kod ywak ewi timno mane weyo dho wath ma Waria ka odiedo kendo wito jo ohala mane ogeno yudo yuto margi e dho wadhno. John Ochieng Agola ma en jadak ma Waria ma bende osebedo jakom mar dho wadhni chakre 2003 nyaka 2022 wacho ni ne gibedo kod bura moro kod jotelo chieng' mane omuke ute dho wath ma Waria, ka olero ni kinde mane oleng'ore matin kodhi e bura machielo ne owinjo mana ni Waria imuko ma ok onyisgi gima ne okelo muko mar ute ma Waria. Chieng'no nantie mane mana leme that meeting ka ja health nitie, ja fishery nitie, but nadhi e meeting moro Nyamonye, koro nakwayo ofis rusa mondo miyo wena thuolo dhi e meeting. Gima nowachno ni idwa tim ler mar beach. John lero ni kata obedo ni jotelo ne nitiere e burano, onge ng'ato ang'ata mano nyiso gi ng'ama ne ogolo chik mar muko ma Waria, ka bang'e ne olernegi ni ibiro chak chenro manyien mar gedo ka nyaka sani en singo mapok oketie tim. Jakom nitie, ja fishery nitie, ja health nitie. Ne ok wang'eyo kuma ne order no ai. Mamuko no notimre atima kamano ma Waria no odong' open. Owachnwa ni ibiro tim landscaping mondo miyo gitandaza tinga biro within 3 days. Itimo tandaza then imiyo ji kaka igero ute. Koa kanyo up to date onge report moro amora mwaseyudo. Waria sani odong' dho wath ma onge kata kuonde minyalo chiemie, onge ute losruok kata teko sitima malong'o minyalo tigo e chenro mag rito rech. Kaka mine mane loko hotel no dar, moko nodhi tich Usenge, moko be sano dok tiyo Usige Center. Waria ne en kama inyalo chiemie. Iyudo rech ma fresh, iyudo rech mowang', iyudo kila kitu, ne ji chieme kendo ne miyo ji mor ka ji tiyo ka. But sani wan kod problem nikech kata king'iye onge kamoro amora di chiemie. Watiyo ka to wadhi chiemo malo. Penjo en ni en ng'a manochiwo thuolo mar muko ma Waria to nikech ang'o? Koro kwa penjo to wachonwa na MCA mong'e wach maka. Kwa penjo to arako mi jopiny plot giger kata structure ma ji nyalo chieme. Office ok nyalo duoko. Koro wa fail to understand ni kara wanto wan e beach mar. Nyisane wasetemo nwa piny nyaka jo fishery ni kara wanto wan kanye. Koso caretaker mane oketo ne mahinyo to giwacho ni wawuoyo about caretaker yiero nyaka 2027. Joma ne giseketo go ema tiyo. Beaches mane Imbo te kata Bondo sub county Waria kende maonge ot. Koro wa fail ganto wan ma ang'o ma notimre. Office ok nyal duokowa, kama nyalo yude duoko be onge. Ewi wachno ne waloso gi MCA ma Imbo East Francis Otiato. Ma oyango ni en adieri ni muko mar udi ne otimore dho wadhno kaluwore gi okenge mag chik ma oriwo mago matayo sekta mar thieth. Otiato bende yango ni gedo ne otime dho wadhno ataro mar chik, ka sani nitiere chenro mar gero udi manyien e bwo chik. Jodak to koro ywago nok mar arita kaluwore ni onge ng'ato ang'ata modak e dho wadhno, kendo kata teko mar sitima manyalo kelo ler bende onge. Chini gimoro ok nindi because of insecurity. Onge ng'ama odak ka. Koro movements kochakre sa 3 ena lelo kamano. Kata net ni wuon go bro omo kae godhiambo nikech kodong kata nyalo lale ne time. Magi berbe na wachulo 1000 but mal wachulo ot 3000. And that distance gitingo chiemb rech mang'eny be ka kelo ka dhi keje. An gi seda. Ok an kenda. Wan team matiyo tich mar rech kae ng'ato ka ng'ato nigi seda. Jodak ma Waria koro kwayo jotendgi moting'o jaod bura margi Mabondo Gideon Ochanda kaachiel kod Gavana James Orengo mondo donjre wachno kendo kony Waria duoko chia kod nyadhi mare mondo konyie kata welo yudo kama ginyalo doloyo kumbo e kinde ma gitimo limbe. Aneno kaka dunga business nitie, ji chiemo nyaka e pi. To marwane apenjra aneno Adam no akanye. Beaches mane Imbo te kata Bondo sub county Waria kende maonge ot. Koro afel ganto wan ma ang'o ma notimre. Office ok nyal duokowa, kama nyalo yude duoko be onge. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura Mabondo, Siaya County.
Okoromogi kawa dhi nyime wadonjo weche mag ohala. Jopur mag niang' kaunti ma Kisumu kwedo moko kuom chike ma oketi ne jolar lemo e board ma ochung' ne sekta mar sukari. Charles Atiang, ma en jakom mar riwruok mar jopur niang' mag Kenya Sugarcane Growers Association, olero ni chikego kidek loro ne rawere oko mar telo mar boardno. Atiang' bende owacho ni dwaro mar bedo gi somo e rang'iny mar digri en gima dhi nego lek mag jogo madwaro chung'. Wachomo yiero mar Kenya Sugar Board. The Kenya Sugar Board nyocha nodhi round kakao pach jopur e kambi kuonde duto mipure niang'. Kendo wagoero kamano ni kochopo tich adek to wadok mondo wayud ripodno. To wageno ni ai ripodno. Achiel kuom gigo ma ok wagomb mondo wane kanyo en gik mane owachnwa ni kipuro niang' to onge digri. Kidwa tele niang' tikelo digri. Mago jopur nogwe oko mowito kucho. Kendo sirkal nitie kod rekod mawacho ni higa mokadho jopur nopuro niang' mapok nopuro e Kenya mangima. Jok mane puro niang'o jogo ne onge gi digri. Ne gen gi beti gi jembe. Koro wadonjo weche mag tuke nyakwaromogi. Ambrose Rachier biro tayo Gor Mahia kaka jakom margi kuom higni 4 mabiro bang' yudo loch yiero manobagi odiochieng' manyoro e lap ma Nyayo National Stadium. Sam Ochola mane en jagoro maduong' ne othich oko gi jogo ombulu bang' Nick Arum mi thuolo mar bedo jagoro manyien mar Gor Mahia. Jafwambo marwa James Opondo ne oluwo yiero mar Kogalo kendo koro miyowa lipot e yo makama. Higni 17 kendo kwan pok ochopo e giko ma ji ne paro ni biro bedo e telo mar Ambrose Rachier kaka jakom mar Gor Mahia. Okinyi mang'ich e lap ma Nyayo, jogo ombulu nochopo kar rombgi kendo kwayo Nyasaye ng'wono mar rem chopo kuonde alam kaparo ne opogore ni dibed ni telo mar Ador chopo e giko. Bang' kweno mar ombulu rumo, Ambrose Mugabe Rachier ne obedo jaloch gi kura 658 kendo yombo Dolphino Odhiambo mane oyudo kura 456. Tija an awuon kaka jakom mondo ane ni ariwo wi jokomiti kendo mondo wati kamoro achiel mondo wakel dongruok ni club. Mano awacho ni en tija an awuon. Gin joma ng'ato kaka Secretary General mokel en ema osetiyo godo e ndalo machon. Ok ane gima biro pogowa. Sali Bolo bende en ema osetiyo godo e komiti. Johera mag Gor Mahia mathoth osebedo gi to e wi telo mar jagoro maduong' Sam Ochola. Ne giyudo thuolo mar thegore kode kokalo e ombulu bang' miyo Nick Arum telo mar bedo jagoro maduong' mar Kogalo. Gima duong' wi Gor gigalo ni en ga jakom en SG Secretary General to mane wan go sane no chayo kabisa kendo nyiso ni odhi loro branches mag Gor Mahia kendo odhi ketho weche mag fan base mar Gor to mai gima riwo koso koriwo tingeno yombi to yeno yombi wan dwaro accountability wadwaro ka wan joma fan o kaka wan fans mag Gor wadwaro ni kopo no timre maber to clubs mamoko go bol cha mufano ko kuomwa gi ka mfano ko kuom Gor en team maduong'. If you relax and give the votes to somebody who doesn't know anything about the club and then somebody who doesn't have money, at times we need money for the team to go even outside. So giving it to somebody who is moneyless becomes so tricky. Tok yudo loch gi kura 582 e kinde mane Ochola yudo kura 501, Arum kwayo jokogalo mondo obed kendo oti kanyakla kata odoko ni yiero ne okelo pogruok kuom jogo mane ochung'. All of us are Gor fans. But in an election there must be a winner and a loser. And even if you see the margins are not that wide. So my appeal is let's all come together, work for the betterment of the club. Wich baro osebedo ka okwako wach mar alap mar Gor Mahia ka en singo mar Rachier osebedo ka chiwo nyaka ne ochak bedo e telo.
Bedo maonge pap osekelo midhiero ne Gor Mahia ka seche moko bago tuke pewe madongo mag sirikal osebedo matek. We decided to abandon that pursuit and to look for land which has got nothing to do with the government, purchase it with the help of some of our benefactors, and then put up a stadium. That is a promise that before I leave in the year of our Lord 2029, that I will have either completed it or embarked on it to a significant extent. Sally Bolono yer kaka jalup jakom bang' yudo ombulu 610 kipimo gi 488 mane mbaka oyudo. Gerfas Okuku ne okawo kom mar jakeno ka telo manyien biro tayo klab no mar Gor Mahia kuom higni 4 mabiro. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakora mogi kuom bedo gi Ramogi TV weche manyien mag rameny piny odhiambo ni. Kendo mora ahinya nikech pod yierowa kendo miyowa namba e kind televisions mathoth ahinya manitiere piny mangima ka yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien makare kendo modimbore. Aneno ka Alfred Nyaringa Alfred winjo news malera ahinya gintiere ngoi Karungu. Erokamano ahinya Caleb Nyamondi kantire Koredo achoni amor gi lendo. Batio Imore asedonjo kendo aneno weche manyien mag rameny piny kaka ntiere Karenka mondo Benta Charles wachoni mos ne nyamera Emilio Lang kentire Utajo Mbita Martino Chieng Lago kawuok Rweya en Ramogi TV makare. Erokamano ahinya NGCDF owene MPs kendo gisebedo kagi chopogo dongruoge constituencies magi kik med governors an pojo mawuok Kiumba Beach mowacho kamano. Erokamano pojo in bende kuom pachi Martin hapa ni ote Maria se lidho kanyo kendo nene makare. Wasedonjo e chenro kawan Vundu Kisumu achini moso na Rebo Aros Nyamonga achini Suku Mahulo. Erokamano ahinya neno kikete Ramogi TV Eve giki nene aparo ni koro gesane wakawa ne yueyo mana madundo machap chap nikech wan gi mathoth ahinya ma puro dani wawachi ka wabro go mbaka e twak mar rameny piny kabiro bedo kanyo katwak gi Kennedy Liki mabendo ng'ere kod nying mar Kenneth B en apisa mochung' ne jiwo weche mag talanta e kindi yawa manigi talanta kachiel kod pok mar were kar romo ma idendo kata kar tuke mag lombo ganda mineno ni Kenya National Theatre mabende tiyo kanyakla kod Kenya Cultural Center mabende joweche mag kido kod tembe mag oganda. Nyakora mogi gikinde ni to entiere gwenge mag Nakuru wano biro tudre kod yor lony manyasani makendo ikore gi sani mondo watudre kod achiel kachiel kik obed gi ng'ikruok. Osebedo ka oluwo tuke manobedo mag drama mabende nchokelo drama gwenge mag Nakuru kama nyithindo manyiri mag nyithi Butere Girls nchane obedo kod kelo weche mag drama manokelo drama e kindgi kod obila kendo mulo moko kuom josiasa. Omiyo liet no bedo e weche mag tuke mag piem mag drama kachiel kod piem mag tuke mamiyo ji mor e gwenge ma Nakuru. Kenneth Bine kono bro miyo ane to ginang'o gini manyaka ketie sinani e kinde machike bende medo redi gi migawo mar somo mondo ng'ata mawuok oko kik bed ni donjore kod tiego kata puonjo jopuonjre ma pok hikgi oromo e weche motene kod drama kachiel kod tuke makamago. Gikinde ne wadhi ywe nyakora mogi e loko mara osebedo Elizabeth Otieno. Kik idhi mabor ka duogo to twak mar rameny piny biro ni achiel kachiel. Ma en Ramogi TV. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18.
e penjno. An gima ng'eyo en mana nying unit kende. Chaki kroksane penj mana gi Steam. Steam energy drink. Medo keto paro kamokwe. Iketi jama moko mana gi Steam energy drink. Power up, game on. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ok an emasechikou. Beduru giteko, kendo beduru gichir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. E Pasaka ni watimo nyasi mar chier Yesu Kristo. Wakelo ni wende kwaya ka giwer gi duol mamit. Kod jower mamoko muhero ka gipako Nyasaye kuom locho. Nochakre kuyo, nyaka e mor, liel, nyaka e duong', ne ochier. Watimo nyasi mar Pasaka kokalo kuom thum. Ramogi TV kwayo ni Pasaka mochwere. Dania wachoni adier mane manat marwa. Ino kiye koda. Seher nyakoni ok nyal bedo manat. Nikech man prit e manat marwa. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka mungitwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Namni
wantiere koda reye mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwengegi bende nitiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemani mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji. Kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade. Tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni nyakoro monga jwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang' akelo ni mana, yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale.
Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakura Magajong Friday supuzo wake. Sa para kita kapaga beach nyaka sa paga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nakora mogero kamano kum ketera mogi TV ngene Nakuru Borgi Nairobi watemo seto masinde mondo me wajokre yo makare wabed kawa tudore makare koda Odongo Kennedy Liki ilungo ni Kenneth B en apisa mochung ne weche mag jiwo talanta e kare nyisruok achiel kod katuke ma ilungo ne Kenya Cultural Center Incorporating Kenya National Theatre. Ora nwago kode mbaka intire Nakuru Nyakora mogi mane momiyo king'iyo kata mana tipo mare agne ka tipo mare nitire kama odwa bedo gi mudho matin nyiso ni entire nyasi moro madhi nyime koro odirore gi oko mondo kikang ne weche mawuok kuro chachitwa. Adwani mondo wago mbaka kutende kod weche mag tuke mag drama mabendo sekelo drama e pacho ka inya to kaluwore kod tuke mag piem maigani kachiel kod ng'ogi ni ma iketo kata ng'ogi ni ma nitire e weche mag tuke drama kopo ni chochni obeti ng'ogi ni menyalo tim jiwo weche mag neno ni talanta mag jomatindo kachiel kod jogo manitiere kod mich kod pok mag were obedo kare. Kenneth bibiro leronwa kata weche mag ndiko kod ng'ogi ni manya ka tim mondo kik bed ni weche moko manyalo kelo wedeya e kind oganda kata jotelo kik bed e weche mag tuke machal kod magi. Nyakora mogi machiegni arwako Kenneth B. Machiegni ahinya Kennedy Liki mabendo ng'ere kod nying mar Kenneth B. Ageno ni iwinja makare ka intiere dala mar Nakuru. Awinji maler ahinya. Kauthulo mar iyangonwa nyingi kasto inyiswa ni to ang'o gini hie manitiere weche mag jiwo talanta kata pok mag oganda magin pok mag were ma ng'ato nyalo bedo godo e weche mag tuke kamoting'o drama, tuke mag poetry, tuke mag miyo ji buonjo kachiel kod mago mabende gin moko kuom mise ahinya ma ok mana ni telo mapacho kae madwa ni mondo ti godo e jiwo yuto mar oganda to bende en gima nyalo kawo okang' machielo kendo miyo ng'ato nweng'o mare kopo ni oti kode yo makare. George Batikula na niluonga ni Odongo Kennedy Liki mana kaka kise wacho tiyo Kenya Cultural Center, Kenya National Theatre kaka apisa nogono ma neno kendo gero kendo tudo jogo man gi mich e chiro maginyalo yude konyruok. Tuke mag mich opogore kata mich opogore nitiere mich mar miyo ji buonjo kaka kise wacho, mich mar keto gima timore e alap ma ji nyalo nene kata stage ma ji nyalo nene kata ji yude puonjruok. To gima duong' moloyo en ni tugo ka tugo nyaka bed tugo ma siemo gima timore kendo miyo ji mor kasto okelo dongruok kendo riwo ji. Mane tugo maber ma iyudo dongo mapiyo piyo. Mane manokelo wa Nakuru ka kendo ka koro watimo nyasi mar tuke odiochieng' mar tuke piny mangima. Mane gima wadugo. Okay, Kennedy Liki, sama iloso tugo kata sama ing'iyo andika mar tugo mowinjo bed ni ng'ato keto ne oganda mondo ji one, gin ang'o gini hie ma owinjo bed ni ranga ahinya nikech kuom thuolo moko in achiel kuom jogo mosebedo kata mana kaka jong'ad weche kata jong'ad bura miluongo ni judges e tuke ma itimo ok mana boma Nairobi ka kende kata mana e gwenge mamoko bende sewuothe kata mana e piny kaka Uganda gini e kinde ma itimo tuke machal kod magi gin ang'o gine ming'iyo hie ma samoro nyalo miyo tugo moro gol oko ma ng'ato ng'e ni kato tugo ni ne bera to kae makoro chal ka gima gini bagni godo. Gima duong' mokwongo ming'iyo en ni be lewi ler. Lep maler ema kelo chiemo. Ka lewi ler e tuge loso tugo bas mano in gi konyruok. To bi tukino oyiengore kuom gik ma timore sani, gik anyasani. To kata tukino be paro ne ji gik ane timore chien ma koro ji ok nyal neno to gikelo gi sani. To tukino ong'iso gima biro nyime. Be okoro mago e tuke ako oketi ogundh maber kata otok ne ji mondo ne kaka chiemb wang'. To iyudo ka koro oganda bedo gi ndhadhu mar neno tuke mamoko kendo gibedo mamor ahinya kata mar golo manyonge. Girwako e kiroko jotugo, jolos tugo gi jopuonj ma puonjo jotugo. Kamano. Kenneth B,
ei mise mag weche mag tuke nitiere moko miwacho ni koro joma wuok oko donjore e tuke ahinya to kotende kod weche manyo wuok e tuke mag sikunde kata piem mag sikunde chopo kanye manyalo wacho ni koro ng'ama wuok oko ok owinjo bed ni donjore gi tuke kata gin ang'o gini ma owinjo bed ni jok ma samoro ndiko tuke kowuok oko ok nyal tiyo godo mar chopo go kuom joma tindo ma samoro idwa ni mondo mi obed donje piem. Tugo masiemo rach matimore e kind oganda en tugo maber. To tugo manyalo nyayo tulo mano tugo marach. Nitiere ka mbola, tugo man gi mbola iye mano tugo ma onego kethi. To tugo machalo kaka gima nyalo yanyo ng'ato kata tugo manyalo nyayo tulo kata kela kweda e kind oganda mano tugo ma ok ber kendo ok onego mi thuolo mar dhi nyime kata kere e kind oganda nikech onyalo miyo chunje chako tiyo gi ringruok oganda kasto kelo tulo e piny to mano ok wadwaro. Wadwaro tugo mapuonjo ji, puonjo nyithindo mana kaka sewacho, paro ne wachien kuma kwere ne nochako nogolo wae to kendo koro nwa nyime piny mwadhiye to mana gi e yor kwe, gi yor nyiero, yor buonjo, tulo ma nikech iyudo ka gimiwacho ni stress gi dho ngere kata olo mar paro gi chuny. Gima tieko en buonjo gi nyiero kata tugo makelo mor. Koro ka tugo no nyalo tieko mano, wan waonge gi wach. To ka en tugo manyalo kelo pogruok e kind anyuola kata e kind ogendni mag piny, to mano tugo manyaka koro ng'i kaka iketo ne ohinga. Poni tugo ma ne oketi mondo piem kata obedi achiel kuom mago mane nyalo ng'i. Owacho ni ma en tugo marach. Ma kelo dok chien mane kuom jiwo talanta nikech in apisa ma jiwo weche mag talanta mag joma timo tuke machal kod magi. Poni samoro ng'ato nokelo ni tugo moro ting'iye to ijaro tugo no e mbele ne kata ing'ise ni ma ok nyalre e yo ma samoro nyalo bugo chunye. Ere kaka ma nyalo jiwo jatugo kata jal manigi pok mar were ni mondo dhi mbele gi tugo kata dolo chunye ma chunye dolre ma samoro owere ni an koro kare gini aonge kod hawi maber kode awera gi wach makama. Ere kaka inyalo konye e yo machal gi mano? Onego los put moro manono tuke e yo maber. Koro kaka kama ne wachope mane tugo koro dhi ochopo winjo ni tugo mok ichungo no. Mano koro luongo chuny piny ni koro onego los put manono tuke e yo maber to bende mana gi jok mong'eyo ni tugo en ang'o. Ma kanyo koro nyaka luong jok man goteku kata jok man gi mbi manyalo chiero juogi mamit ok juogi makelo pogruok. Mar ariyo, tamo puonji tirwako puonjo ng'isi ni okay, iluongo ni script kata andika kata oboke mar tugo kaka ondik tugo. Lai mar tugo kaka dhi ringo. Kuseteri to kweri nomera ka kore wadwa ni ilok kama nikech waneno kama kiwacho kama to ng'ato nyalo kawe e yo marach. To kiwache kama to koro dhi bedo maber nikech iyudo kata niya peremende moko ikem dhok oum gi jwala sama ume kinene kio omit malich to kosigere oling'e lep iwinjo ko kem. Koro kem gema dwaro to makoro kata kineno peremende ka kinene no ber no kibile be mit ne miwinjo onge pogruok moro. Koro gimiumo iwuondruok ni ber kata kikuto peye to chuo ji mano nyalo kelo akweda ne ma ok wadwaro. Kennedy, seche ma oselos andika mar tugo ma samoro jotugo giwegi odhi ogoyo rako ma ng'ato ka ng'ato ng'e ni lainde ringo kama. Be nitiere thuolo ma inyalo lok godo tugo samoro ka ji osechopo ong'ala manyime mondo med bere ahinya kata gol moko kuom thuoke mane wacho ni nyalo bedo kod chandruok ma samoro ma nyalo bende dolo chuny ng'ama tugo. Ere kaka inyalo tim mondo ma kik betie? George Batikul kuon kata kadwa dhiek timede mogo matedi machiegi. To kata kawo mogo onge tiloke nyuka imadhe. Koro onge gima tek. Nikech iyudo ni script moko nitiere mimako gi ndalo achiel kata seche ariyo ji dhi e orako tiloko to dhi bedo gima ber. Golo gima rach mawe gimoro ka ber moloyo piko gima rach maketo gima doji obedo maber. Koro onge gima tek e loko script. Iwacho ni kopo ni tugo en gima siemo kata yango gik matimore sani en tugo maber kopo ni oketi kendo ti kode gi dhok mabeyo.
gin mage kum gik ma iwacho ni richo matimore sani ma samoro ok owinjo bed ni mulo tuko nikech kuom ranyisi jomotimo gima dho ngere deno ni literature ma bende mawacho tukegi ginyalo bedo poetry, ginyalo bedo weche mag tuke mag drama, ginyalo bedo weche mag choral verses, ginyalo bedo weche mathoth ahinya minyalo tii godo e chopo ote moro. Gin ang'o gini ma koponi oketie ote tibro wach ni ma koro en ote manyiso kata siemo wang' ng'ato machuo wang' ng'ato gi kogno, to gin mage ma inyalo wach ni mage to ne bera bera en mana ni samoro jok moketi mondo mi otug tugoni ema samoro dwa dhi alanda. Mane momiyo apenjo ni be nitiere sama inyalo lokie tugo to samoro lok tugoni onyalo dhi alanda mosiem mosok wang' ng'ato ma samoro gima ne ok oketi yie uwuog ni en gima duong' e tugo moloyo gima nondikie e andika. Mana kaka sekoni awacho, tugo inyalo lok to nitiere kaka ichiwo siem. George Batikul ka aromo kodi bang' higni 2 kamochini George to nang'o to meri bero manade ibiro bedo gi buok to karomo kodi tani George matani to koro dwani chiem aneno ka tanin kama ber ibiro bedo gi ang'isi gimoro achiel kang'isi go e yore mopogore. Koro kanye ma dwaro joma nigi rieko mar gundho weche ma inyalo siemo ng'ato yo maber ni yawa piny dhi marach onego watim kama ok ni uolowa gi kuo wabe wadenyo konywa undi mano e kaka igi koro mago koro dok e kidienje matiko tugo ni metaphors gi dho ngere ing'iyo kaka ibo wache yo moro mar mbola ma ok kwany ng'ato ikwero ng'ato gimoro kikwere yo mariek. Koro samoro wang' teko e tugo ema nyalo kelo tulo maduoko wachako wabedo tulo e dong. Erokamano nya Kenneth B, aneno ka igo twak e yo makare. Gin mise mage ma tinende ni riembo tuke mag piny king'iyo gik matimore sani e piny Kenya ma owinjo bed ni ne samoro inyalo go e mbaka ahinya kata jondiko owinjo bed ni kete maina ahinya? Kamoro amora midhie sani kachako gi mokwongo mawinjo kambi osemiyo goyo moro donjo e chunya, osemi girl child empowerment moloyo boy child. Boy child dong chien, boy child onego mul. Jine ywak no chumi ni sani rach. Onego bed koro tugo kigolo tugo mang'ado rieko, ok tugo mang'olo rieko gi pala. Mar adek, riwruok. Mano gima be onego ji uwe nikech riwruok e teko. Tuke manyiso riwruok nyalo konyowa ber moloyo. Mar ang'wen, tando le. Oganda wuok oko sando le ma ok inyal. Tuke ma kamago nitiere kata organizations mopogore machalo kaka World Animal Protection Africa ma oseyie kuyogo kende gijiwo gi kendo gikonyogi ni kiloso tugo maber ma chiemo ji ni yawa. Kiki nyiedh dhiang' ma ok oter kwath. Kuong gitere dhiang' kwath pok inyiedh dhiang'. Mago tuke ma kogund maber molos maber. Ang'o ma mono wa miyi network ka in jatugo mondo iket majongi ofuku joma tugo gi mari owuon. Mage kaka piny machielo be kikwa gi timbewa lal. Sani koro nego wadonga ne paro kaka wanyalo paro ne jowa kitwa gi timbewa mane miyo cham ok rum e dere. Ne nitiere kitwa mabeyo mante watimo kaka kwere nodak gi dewa matani koro wawedok chien. Mano nego waluonge ne galamoro maduong' ahinya e piny jokanyanam kaka piny luo. Kendo wang'iuro ne walal gi kanyi, wakier gi kanyi, olalo notur gi kanyi. Kendo waket gigi tugo maber manyalo moro jopiny. Ginyalo bedo thum, ginyalo bedo drama, ginyalo bedo tuke nyiero opogore. Kenneth B, lokruok nitie lony manyasani kendo king'iyo adieri makende en ni paro ma samoro wanyalo bedo godo kata tieng' ma osekalo nyalo bedo godo opogore gi paro ma tieng' masani gi tieng' mabiro mbele nyalo bedo godo. Penjo ni ere kaka inyalo riw magi ma samoro joma biro tayo tukegi kata joma tayo tukegi e sani koting'o koda ka nyithi sikul ok one ni en paro moro ma nyiso ji kido machon ahinya manyalo mono gichiwore gi chunygi mondo gichop lek margi mar talanta kata pok mar were kotenore kod weche mag chwalo ote milome nikech wacho ni ling' rach chwalo ote milome ma ok giling' ka ginyiso jotelo kaachiel kod piny mangima gik ma samoro diyo piny ka piny dhi nyime kendo giyawo rangach mar ndalo makiny.
sani ko itemo penja ni yore mage mwanyalo tiyo go gi rieko manyasani mani miwuoye George but yore minyalo ti godo ok gitiyo gi lony manyasani hie to paro ma ji ni godo sani ma joma tindo samoro nyalo bedo godo ma ok giparo ni idwoko gi chien to yawne gi rangach ka gima wuok chien cha bendo rwake iye ka yawo rangach mar dhot makiny. Mano en riwo gik manyasani gi gik machon, blending the old and the new gi dho ngere. Wakawo gik machon to wariwo gi manyasani to waketo gi e tugo mayot tero e mbui ma ginyalo ke mayot kata e yor time gi kachalo kamano. Rieko masani nikech sani jonge kitung gige mane watimo chon wanyalo wacho ni kata gi dho ngere mondo gikwak piny mangima gimor kata na pala ma limo wa e pinje kama ma jolo chichwa mar tourism limo piny waneno pinywa mago gik minyalo riwa kamano to pod bedo tuke ma ok mi nyithindo ne ni wadok e rwako piende timo gik machon ok okulo ni nyithindo kodok e rwako piende kata wuotho gi tiendgi nono kata chako tiyo gi chiemo ma giparo ni mago ne nyuka doka gini chiembwa machon kuona nanga gini mago gin gik moko ma koket nyasani to kod nyithindo nyalo moro amora kech ng'ama paro kumoae e ng'ama ong'e kuma dhiye. E mise mag tuke ma indiko gi nyasani obed wer obed tuke ma iwacho gi dhok kata poetry obed weche ma samoro inyalo tug gi weche kata loko weche ka itugo mondo chop ng'ama ote ni chopone en gi mise mane en gi kidieny mane? Mokwongo ng'ama ote ni chopone en waluonge gi dho ngere ni consumer en jachiemo. Mar ariyo ng'ama ote ni chopone onge odok e ite yani onge en gi it moyawore gi paro moyawore mar chamo weche kaka gidonjo. Mar adek ng'ama ote ni chopone en jake wach nikech en motimene ng'ama chielo. Koro emomiyo sami loso wachni midwa ni ochop e it ng'ama chielo none ni be en wach ma kochop e it ng'ato ti idhi pime e yo maber koso odhi bedo misinterpreted gi dho ngere idhi lok wachni mondo duodi kata mondo meni kata mondo oketh nyingi kata oketh wach ma odonjo e it ng'ama chielo to okawe odhi e dhogo chako pime ne ng'ama chielo ayawa ng'ane ka ng'ane timo gimoro maber dhi tenene ng'iye ane kata na e YouTube mare ing'iyane mane tugo maber. Koro ng'ama imiyo wach en ng'ama duong' moloyo en ng'ama gidho ngere wacho a very very important link person e industry kata e chichwa mar tugo. Kenneth B, gimomiyo apenjo mano en ni nikech sama ondik gimoro mo otime mokwongo kitimo kod orako nitiere ng'ama chiko ni ite mawinje mano gimomiyo apenjo penjono to ma nyalo bedo kata japuonj mar sikul ma ochung' ne tukegi kopo ni en tugo mowuok oko en emobedo ng'at mokwongo ma winje machik ni ite mawacho ni gini ber kata gini winjo bed ni loko e yo machalo kama e tugo ma otimore ma omiyo omi oganda kata okelo wedeya e kind moko kuom oganda wacho ni josiasa odonje gik ma chalo kod tij japuonj mar ndiko tugo kendo dhi opuonjo tugono kaka winjo bed ni otimore nikech en wuon en ema en gi paro gima nodwa ni mondo mi ochopni joma winjo kaachiel kod bende lek mar tugoni. In iwuon isiro paro mane jopuonj omi thuolo mar timo tijni kendgi giwegi koso kata joma oko nyalo yudo thuolo mar loso gi joma tindo gisogi ni mae gima naparo to mae gima kare in ichung' kama chalo nade Kenneth B? Ing'e ni gima ne timore achon tuke ne indiko achon nyaka both ma kata ng'ukruok manobedo nyoro ni gigi ne itimo joko konyore gi joiye konyore gi joko nikech adieri mich mar ndiko tugo en were ma Nyasaye mamiyo dhano en much roho nyaka kudi kokinyalo ndiko tugo ma yuko chunje koro miyo ok en gimoro ni ma olorne ni jomo dhi sikule manyalo ndiko tugo maber oyo nitiere ng'ama nyalo miyo kata e gweng' kama jodak en kama ji kama obede ilwore alwora ka isi nyorogo ne ji mbaka iyudo ni tiegruok moro ni ka en gi degree en gi master PhD onge to Nyasaye omiye rieko mar gundho weche koro miyo Paulo to nego dong' thuolo e ji te ji konyore akonya koseng'i niya ng'at ma puonjo nyithindo kata biro konyo jopuonje tiego jotugo ok en jakomo ok oywa iro
kata njaka. Oko oonge kit mer, oko ng'at manyalo ketho nyithi sikul ma pod somo. Oko ng'at mabende nyalo ketho madembe ma pod tindo kata madongo. Mano ng'ama onego miya thuolo konyo ji kendo ber ka sikul podone gimoro matin kete oukune mana kaka timore pile. Mano biro bedo gi chandruok kendo iluongo nang'owa tije employment opportunity wamiyo jogi. To ka wadhi ng'ado gi oko, jogi be matimo konyowa mobilize nikech gin network malach. Kisegi yaro bedegi kendo ji ong'egi ni tugoni ndiki ng'ane ka ng'ane tugoni ndiki japuonj miluongo ni ng'ane kendo ong'ere alanda. Koro sama wadwa chung'e to waketo chiche kendo wamiyo tunje manosechako puonjo momiyo gi tukege be koro tur kata we tugo. To samoro mano e gima tero nyathi oliw. Mano e gima tero nyathi tabletten mag dongo ma oko kata rabogi nene kamano. Erokamano Nyakinet B kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo nyisowa gi nyadhi ahinya kaka tugo nyalo loko ngima. Wachni mogik itiyo godo kiwacho ni mae manyalo tero ng'ato mang'ad nam, obed nam makwar kata nam mambulu, kudugo kod gimoro manyalo konyo gweng' kata bende nyalo ting'o malo oganda mangima. Erokamano nyako midu thuolo mar twak kodwa e rameny piny ma kawuono kotenore kod weche mag jiwo tuke jakwara mogi. Mano ne twak mar rameny piny achiel kachiel ka otwak kod Kennedy Liki Odongo kata Kenneth B ka entiere Nakuru kama wagoye kode mbaka odhi nyime kod luwo chenro mag tuke mopogore opogore ka bende gidhialo weche kata thuolo mar odiochienge mag tuke piny mangima. Erokamano Kenneth B. In bende mikawo thuolo mari kendo iketo wang'i Ramogi TV. Puoch gi pak. Nyinga en George Bati. Oriti masane.